Oimore nyako Ramogi en sadek marotieno intiere wang' sama yudo weche manyien mago matimore pacho kaendi to kod mago matimore e pinje ma oko. Wantiere kod mathoth moikoni kotenore kanyo kod weche mag jalup jatend piny Kenya. Wantiere kod mathoth nyakwaro mgajwang' kata kamano mokwongo magi weche maomiyo pek. The applications for conservatory orders are hereby disallowed. Doho koro wito kokwayo mari Rigathi Gachagua mane udino ne Kithure Kindiki jamumuma kaka jalup jatend piny. All of us citizens must join hands to work together to ensure that our girls and women are safe in their homes. Gai mar doho Martha Koome kwayo bad migepe mag obila mondo timie nonro mapiyo nek mag mine kod nyiri makoro medore pacho ka. As at that juncture that the officer stormed in, and as he was endeavoring to shoot at the officers were fast enough to have gunned him down. Ilonega chich moro manek mawili sayeke boma ma Kisumu ka chich moro bende owito ngimane kar thieth Mayala. Koromo kaka pili nyatuti kodi na mararia dek au chiel nono yuda chiel ka chiel YouTube, Facebook ka chiel kod X mar Ramogi TV imia pachi weche madhi bedo kokelo ni Galaxy chege chenro mar oimore nyinga Ucheng Emmanuel jaloko marwa en Elizabeth Otieno bed kode chakruok nyaka giko. Nyakwaro Ramogi duche makiny koro yanga kod duche ma oganda jo Kenya bro bedo kod yweyo mano public holiday. Odiochieng'no bende igeno ni ngire Kithure Kindiki mabende ne owal kod jatend piny Kenya William Ruto kendo nyinge chwala e nyim od bura bende ne opuodhi mondo mebio kaw kar jalup jatend piny tok ne thich Rigathi Gachagua igeno ni biro chamo odiochieng' makiny e kar romo mar KICC. Odang'en nyakwaro mgajwang' ni to gima kama osebedo ka chal nade. Par ni dwe mabende koro rumo ka tarik 31 tarik 18 Rigathi Gachagua ne thich oko e kom. Bang'e odiochieng' makiny man tarik 19 Kithure Kindiki ne opodhi kod od bura toka jatend piny Kenya William Ruto ne oro nyinge kuno ka jod bura duto mane ntiere od bura ne oluto mbulu mar siro ngire Abraham Kithure Kindiki bedo jalup jatend piny. Kata kamano kweth mar Rigathi Gachagua ne odhi e doho kendo ne gikwedo gik mathoth mane giyango ni ne ok olu chike moko mabende ne ntiere motenore kod walo Kithure Kindiki mondo mi obed jalup jatend piny. Doho ma Kerugoya ne ogolo chik mondo mi kik ne ocham muma kaka jalup jatend piny nyaka chop bura mane gichwalo winji mano bende koro dichi makauno doho ne owitoko. Chenro ne osebedo ka chal nade wang'iyane mago mantiere kod wach no nyakwaro mgajwang' kotenore kod Kithure Kindiki mabende koro wageno odiochieng' makiny biro chamo muma kaka jalup jatend piny. Kiny obiro chamo muma kaka jalup jatend piny. Nyasi kiny biro timore KICC kochakore saa 4 mar okinyi. Bende mbele kanyo ntiere weche moko pogore ma en toko piny owacho ne oketo kanyo komiti mabende koro yangi mar joma bende biro telo ne chenro mar chamo. Komiti no bende ki ichuogo kendo kimiti no bende bet kanyo kendo loso chenro duto mag chamo muma ma jalup jatend piny. Komiti no osego nyinge chapa e gazet moyiedhi mar piny owacho kendo komiti no gesa ng'en timo tije mondo odiochieng' makiny kochopo to gibiro telo e chenro mar chamo mar Abraham Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny. Komiti no ting'o Attorney General Dorcas Oduor jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo e kind ji mamoko. Kadhi nyima ng'imo kuom gima bende ntiere kanyo kotenore kod chamo mar Kithure Kindiki en ni Kithure Kindiki ne en jatend migawo mar arita kwe ma iye. Ka koro chamo muma kaka jalup jatend piny en ng'a madhi kawo kar Kithure Kindiki kata biro mako migawo no yor kojolo. Musalia Mudavadi ma bende en jotend migepe biro mako kom no yor kojolo e migawo mar arita. Bende mbele kanyo Kindiki ne en jatend migawo mar kaka sayango kanyo kapok ne owal kaka jalup jatend piny. Aseyango kanyo ng'at ma bende biro bedo ka kawo kar Kithure Kindiki mago weche ma bende nitiere kanyo. Kapod nitiere weche mag chamo mar Kithure Kindiki en jatend migawo mar arita yor kojolo Musalia Mudavadi ema koro yango kiny kaka odiochieng' mar yweyo. Barupe mag rwako ji e nyasi osechwal ne welo mabende dhi yuoro
e nyasi no. Matieni koro jogo mabende koro gwel mondo mi obi chope nyasi odiochieng' makiny, barupe magi gin mago bende koro oseornegi odhiambo ma kawuono mondo mi gitimre nadi giyuor e nyasi mabiro bedo odiochieng' makiny. Koro mga jwang' en gino mosebedo ka iywaruok kuom kinde e doho, kendo wacho ni okil mago mane yalo ne kar piny owacho kaachiel kod mano mare wacho ni odwa malo gisanyalo wacho ni giyudo kwayo mane gichwalo nyim doho mondo mine owit oko ng'eto mandol kod doho makero goya mane chungo Abraham Kithure Kindiki mondo mi ochamo kaka jalup jatend piny. Uchandi kod mano bende obedo kwa gombaka kaindi wantiere kod wendo mane dakika machuok mabiro mondo yang'endo koro nyiso nang'o gima koro dong' kaendi mabende wang'eyo en odiochieng' makiny e kar romo mar KICC Abraham Kithure Kindiki biro chamo kaka jalup jatend piny toka chenro mathicho kwe kom jalup jatend piny machon mabende koro wanyacho kamano Rigathi Gachagua ne odhi nyime kendo mano chopo kare ka giluwo chike mane ntiere mago mabende ntiere dwaro malo kaachiel kod mar Senate kendo gidhi e doho ma doho koro owito oko dwaro mandwaro mondo michung chenro mar Kithure Kindiki chamo ma chenro makamanya koro mga jwang' kiny ni yudo achiel kachiel e Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod mano en ni jalup jatend piny mothich Rigathi Gachagua oyudo lal maduong' bang' doho iwacho ka ndrem gengo ne chenro mar chamo bang' jalup jatend piny mowal Kithure Kindiki koro yangi ni inyalo chwal e apis. Jong'ad buche Eric Ogola, Frida Mugambi kod Anthony Murima awito oko kwayo Gachagua kendo luwo ni doho ok nyal donjore e rocho katiba kati doho en mar rito katiba no. Walter Nyambaga ni oler. Mana kaka bul bedo ga mapeka joteng'o dok pacho jalup jatend piny mothich Rigathi Gachagua chal ka gima choko piendene kendo fara paya mochomo thurgi bang' do rem dino ne jalup jatend piny mowal Profesa Kithure Kindiki chamo muma. Ing'eto mogol kod jang'ad buche Eric Ogola, Frida Mugambi to kod Anthony Murima chal ka gima ochuodho geno mar Rigathi Gachagua manyo dwaro ni mondo do geng'ne Kindiki chamo muma yanga kaka jalup jatend piny mar ariyo. The applications for conservatory orders are hereby disallowed. Okinde Gachagua nyocho mino ng'wech nyake doho makero goya mane dwaro ni mondo winj burano matieki kapok Kindiki ochamo muma. Bura magikone nonywand kanyakla e nyim jong'ad buche adek kendo gikone ne onyud oko motore kagwata. The conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Keregoya High Court E015/2024 are hereby discharged and or set aside. Done orango matut ka bende od bura noluore kod chik e thicho oko Gachagua kotenore kod katiba. A holistic reading of Article 146 alongside Article 152 of the 2010 Constitution and in relation to the filling of a vacancy in the office of the Deputy President in this matter yields the meaning that the person who assumes the office after the impeachment of the Deputy President shall, unless otherwise lawfully removed from this office, hold that office until further orders of this court or until the current term of the President ends, whichever comes first. Jong'ad buche go lero ni fuok ok nyal bede apisi mar jalup jatend piny nikech ratich ng'ato rochi kendo ni koluoro ni koponi oket ng'ato to nyalo bono chik koponi doho golo. For these reasons, we take the position that the Constitution must remain fully operational at all times and no court order should have the effect of rendering any part of it inoperative or dormant. Kata kamano, Okinde Gachagua ne dwani mondo migi ndalo abiriyo mar geng'o ne Kindiki kik cham muma. We ask you to issue a Mabu paper injunction. As much as we have that opportunity by way of the orders that were given right to appeal, that pending the appeal, pending the lodging of the appeal, my lords and my lady, you allow us that opportunity of stay so that we can ventilate our issues before the appellate court. The outcome they seek through these two applications was declined by the Court of Appeal, not yesterday, but today morning. Bando mar ywagruok muonyo lwete kendo chiwo thuolo ne jong'ad buche Eric Ogola, Frida Mugambi kanyakla kod Anthony Murima dhi nyime kod winjo bura. Bro kendo koro biro dhi nyime tarik 6 dwe manyien mar higani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Edoma Milimani, Nairobi.
ka pod wantiere wachno mor kod ilo kwako gweng' matin ma Irunduni kama nonyuol jalup jatend piny mogwel Kithure Kindiki bang' doho mamalo wito oko bura mane kume kata geng'one chamo muma. Mine kodene wuok oko ka gigoyo bul kendo wero wende mag nyiso mor margi ni wuodgi chiegni bedo jalup jatend piny Kenya mar adek e bwo katiba mar higa mag 2010. Jotelo mag siasa odhi kuonde tudruok manyasani mar X mar nyiso mor margi kendo puoyo ngire Kithure Kindiki e wi welo mare. Mana kaka e gweng' matin ma Bethlehem ne obedo kod nyadhi kuom nyuolo jawar, gweng' matin ma Irunduni e kaunti ma Tharaka Nithi bende ne obedo kod mor kod nyadhi kuom golo jalup jatend piny ma Owal, Profesa Abraham Kithure Kindiki. Ng'eto mar joyal buche adek mag doho mamalo Justice Eric Ogolla, Anthony Mrima kod Frida Mugambi mar wito oko bura mane ochungo Kindiki kuom chamo muma oweyo Irunduni kama ne onyuolie Profesa Kindiki kod mor mogundho. Deye mine kod jodongo owuok oko mar goyo sigalagala kaachiel kod bul ka giwero wende mag nyadhi. E bwo boche mag mor kod nyadhi mar golo jalup jatend piny Kenya mar adek e bwo katiba mar 2010, jodak ma Irunduni owuotho kawir kendo goyo bul achiel kachiel nyaka e dala Profesa Kindiki. Jodak ma Irunduni ni kod geno mathoth e wi gwelo mar wuodgi e kom maduong' makamano. Leo lazima tuchinje mbuzi na ng'ombe, kuku, kondoo na kila aina ya yote ile tunatumia kukura hapa kwetu. Hata uji kwa magwere tutakunywa. Leo hata tunataka tupegwa nafasi hata ile pombe ya mikimila ya Kitharaka. Tunataka tukubarikwa leo tukunywe kiasi. Chief Justice aende mbele akasoe mtoto wetu. Akisoe mtoto wetu tutakuwa tumefurahi, so that the court has lifted the charges. Tumefurahi sana. Kithure Kindiki amenimotivate kwamba hakuna mtu hawezi tokea hata kama unafanya kazi zako. Unaweza ibuka, unaweza kuwa hata rais, hata kama unachota maji hapa jirani hapa, unaweza kuwa rais. Unaweza tokea, unaweza pata pesa mingi. Borake tukiwa na Mungu. Embui matu drok mar X, jotelo orwa kong'eto makamano kendo chako oro ote mag puoyo Kindiki. Jaod bura ma Kibwezi West Mwenge Mutuse mane opedho paro mar golo ko Gachagua e apisi onyiso mor mare ka owacho ni ng'eto makamano opuodho od bura kuom thicho oko Rigathi Gachagua. Jatend migawo mar alwora Aden Bare Duale bende okodong' chien bang' puoyo Kindiki e wi welo mare. E kaunti ma Kirinyaga, billboard maduong' mar puoyo gwelo mar Kindiki oket e geng apaya. Weche opogore e boma ma Karatina e kaunti ma Nyeri kama jopiny onyiso ich wang' margi e wi ng'eto makamano ka gisingo mar dhi nyime kod siro lwedo Gachagua kaachiel kod miyo jatend piny William Ruto puonj e yiero maduong' mabiro. So we are not contented with the decision of the court. Na tunataka justice, tunaweza taka hadi Rigathi aende kwa higher court. Rigathi hana ubaguzi. Tunamjua amekaa na Moi akiwa dio. Na alikuwa ni Mkikuyu. Na alikuwa anafanya kazi na Moi. Na alikuwa dio. Hakuwa na ubaguzi. Wale walikuwa wanampelekea kesi ya udio. Alikuwa anafanya, anatatua yote na anasimama na kila mmoja. Kwa hivyo tulikuwa na hasira sana. Tutavumilia hivyo mpaka 2027. Yeah. Hivyo umefanya, Kindiki ni wetu hata sisi pia na tutavumilia. Na huyo Kindiki atakuwa nyuma ya Gachagua 2027. Ng'eto makamano koro yawo yo ne chenro mar Profesa Kindiki chamo muma kendo kawo kar Rigathi Gachagua. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwara moikotenre kod mano wantiere kod twaka kod wendo mabende en okil mobiro kwa twak gode ewi gigo motimore do chima kawuono mondo mayanga to gin ang'o ma otimore do chima kawuono to en ang'o kendo manyalo timore tok ng'eto makawuono bende koro weyo kando chiwo thuolo mar mondo mi Abraham Kithure Kindiki yud thuolo ma chamo kaka jalup jatend piny. Chenro mwaseyango nyime kanyo ni biro bedo ka itimo kar romo maduong' mar KICC ka chakore saa 4 mar okinyi. Piny owacho stimo duto
manitiere kaluwore kod kaka onego chamo muma mar apisi ma jalup jatend piny kendo koro giyango ni odiochieng' ma kiny. Antiere kod wendo mar kata omiyi thuolo mondo mi oyangre ne oganda onagi odhiambo ma kawuono kinyisowa nyingi to bende wachaka mapiyo. Kamano kuom yudo thuolo maloso kodwa chendo mar Imore ibiro yangre ne jokanyanam ni to nyingi en ng'a to itimo onge lak sechegi. Erokamano ahinya. Iluonga ni Peter Simba Wasaga. An okil Kamaloka ma Wood Sindo. Kamano. Suba South. Erokamano Peter kuom yudo thuolo maloso kodwa. Mana kodhi mapiyo piyo. Doho otimo ang'o odiochieng' ma kawuono nikech wasebedo kwaneno ka chenro dhi nyime e doho kendo maduong' mane wakete itwa en weche motenore kod ne gayo kata dino ne Kithure Kindiki chamo muma. To bende pod waneno ka chal ka gima pod bura bro dhi nyime. Doho otimo ang'o odiochieng' ma kawuono koyango ne oganda jo Kenya mondo mi ging'e. Erokamano ahinya Emmanuel. Ne nitiere petitions mang'eny sana mane otere court mane kwedo yo mane othich go oko Rigathi Gachagua. Nitiere jok mane pingo the procedure, nitiere jok mane pingo the substance mar the impeachment, nitiere jok mane pingo wach mar Kithure Kindiki kata go qualify, but mano en gima court poko ventilate. The court bro kao time mare mondo ng'i grounds mane petitioners go kelo kasto chutho gibro chopo e ng'eto kata ka nogol Rigathi Gachagua e yo makare kata nogol e yo marach. Gima ne timore kawuono wan gi gimoro e sheria ka miluongo ni conservatory order. Conservatory order en ga order moro michiwo gi court, ng'ato nyalo ringo ni kapok kes ni orumo kata kapok owinje we mondo kik gimoro amora timre, gimoro amora chung kaka ne gin no. To nitiere cases mang'eny ma hango the grounds upon which conservatory orders gi oningo chiw. Koro gima ne nie court kawuono ne ing'iyo ka conservatory orders manochiw kod Justice Muongo Kerugoya kocha ne nyalo dhi mbele kata ni nyalo golgi. Joge Gachagua ne wacho ni mondo gidhi mbele, argument margi ne gidwaro mondo gi preserve the subject matter. Bende gi argue ni hinyruok ma Gachagua nyalo bedo godo kopo ni conservatory orders gi ogolo oko ok nyal chul kata ok nyal chulo mbele kono. Koro joge National Assembly, Senate to gi the President gi parties manen gin respondent to bende ne argue ni onge prima facie case kae, ne gi argue wach moro mar public interest kaso ne nitiere wach mar political question doctrine. To nitiere case mano bedo decided on some grounds ma ing'iyo kichiwo conservatory order. Number achiel ing'iyo ka nitiere prima facie case. A prima facie case en case manigi high chances of success. Kata ing'iyo ni okata ni high chances of success, but it is straightforward. It's an arguable case king'iye at the face of it. Ma bende court no wacho ni adieri ka ging'iye gik mano bedo argued gi petitioners ne nyiso ni nitiere weche adieri moningo hangi kendo moningo ng'i. Wacho ni en prima facie case no okoulo ni koto osewacho niya ni koro ni nokolu ndara maber. Wacho ni gin weche moningo non. Namba 2 wan gi gimiluongo ni irreparable harm, hinyruok mane ma Gachagua nyalo ng'iyo ma ng'ato ma deputy nyalo yudo kopo ni interim conservatory orders gi ogol. Koro mano bing'iyo vis-a-vis the public interest kasi chaki ng'iyo gimiluongo ni balance of convenience. Koro gigi te ing'iyo gi wang' ma ing'iyo katiba. Ing'ini constitution katiba marwa gima mora kawuono ni wan gi katiba mawuoyo. To katiba article 2 wacho ni katiba marwa is the supreme law. Ma gimora mora mokotenore gi katiba, the court ni kod teko mar declare that
unconstitutional. Koro ng'eto mono yudo kawuono ni ok en ng'eto ni Rigathi Gachagua nogol marach kata nogol maber. Ng'eto mo yudo kawuono ni en mana mawacho niya public interest mar bedo maonge deputy president rach moloyo protecting the interest of an individual. Kichaki ng'iyo matut no som katiba kendo na ng'iyo gino matut kabisa ka somo gi katiba na kenda confirm to nase wacho chien kama okuongo mana predict this outcome Ramogi TV ka ang'o mana wacho ni namba 1 king'iyo katiba article 147 article 147 ohango tije ma deputy president onego tim. Tich mokwongo ni en principal assistant mar rais mar jatend piny. Namba 2 en deputize jatend piny. Namba 3 en gi tije ne mohange kod katiba. Namba 4 en gi tije ne minyalo miye kod president. Judges ne wacho nango. Judges ne wacho niya nitiere king'iyo katiba machon mane obedo repealed in 2010. Tije mag vice president kaka niluonge choncha ne gin tich mani migi president ma president ne nyalo kata yiero ng'at machielo e cabinet mondo mi otim. To kuma wantiere ka judges ne wacho niya the constitution oketo ohanga gik ma deputy president onego tim ma onge ng'ata manyalo timo. Koro bedo ma onge deputy president because of a conservatory order kiweye with the public interest jo piny dhi yudo hinyruok kata lal nikech gik mano winjo timne gi e katiba koro onge ng'ama nyalo timo to bende rais ok nyal yiero ng'ato mondo chako timgi. Koro ka mischopeno Gachagua nyalo nigi ochnango en gi options mage en ang'o monyalo timo tok man kech koro ka kireno sani waneno ka chenro duto oseketi mar mondo mi Kithure Kindiki odiochieng' makiny ochamo maka jalup jatend piny. Rigathi Gachagua entiere gi wacho ni odong' gi kadi adi e lwete monyalo tiyo godo tok ma. Rigathi Gachagua pod nigi kadi mang'eny. Kadi mokwongo mane en godo sani ni noringi a court of appeal mar challenging the decision mar lifting conservatory orders. But kichaki ng'iye kiny en public holiday. Be onyalo yudo conservatory orders gi ma nyalo prevent swearing in of the Kithure Kindiki. It is close to impossible. Nikech kiny na public holiday judge mane makiny tiyo. Koro your siasa are very lethal. Ging'iyo gik moko to ging'iyo all the loopholes. Koro ang'o ma udhi dongo nikech of course Rigathi mano manyiso ni okonyal yudo conservatory orders kiny pending appeal. Manyiso ni the swearing in mar Kindiki Professor Ngire Kindiki kiny ne dhi mbele. Owinjore. Lakini bang' mano Rigathi Gachagua koro kad ma en godo en kad achiel mar luwo wach ni mamyom matek ka en kod wakinde ne especially on the grounds mane gikete petition. Namba 1 ground mane gin go ni impeachment process ni ne okoluyo maber nokoluwo kaka dwarore weche mag public participation. Namba 2 ne gin kod right of fair hearing ma chiw kod article 50 of the constitution. Kasto bende gichaka ng'iye gi vis-a-vis katiba interpretation mar article 145 mane giwacho ni committee mar plenary committee of the house mar jiapaga chielcha emano mi ndalo. Koro mae gik mobro rito mondo court interpret. To court no wacho maber mabende en gima it is practical and it is legal. Ni onge okinyal chungo ratiro mar katiba gima katiba dwaro gima constitution dwaro nikech ng'ato nikech katiba nigi yore minyalo kony godo ng'ato kopo ni oyud ni impeachment mare ne okodhi maber. Matien koro wacho niya kama wantiere ni kapo ni Gachagua biro loyo bura ma pod entiere godo e nyim doho to nitie yore ma doho nyalo biro ketho godo chenro manyalo dhi nyime odiochieng' makiny mondo Gachagua odog e kom.
Exactly. Court no wacho maber. Number chiel, mabende ne ohangi Justice Wilfrida Okwany e case mane timore mar deputy governor Makisi kocha mane conservatory orders gi bede imanyo to court no rule mabende court kawuono bende ochako odhi that direction. Ni namba achiel gi wan gi gimiluongo ni reinstatement. Kopo ni wach ni odhi adhia mbele moyud ni Rigathi Gachagua nokogol maber to nyalo bedo reinstated back into office. Mano is the constitution. Kaka constitutional wache. Lakini wan gi gimore sheria ni wan gi constitution, gi constitutionalism. Mano is a topic of another day. Kata ka be onyalo nyalore e akiriki oeriki gole gi e sheria. Number 2 onyalo bedo compensated. Onyalo bedo compensated ni nyalo mie damages kuom gik ma richo manotimne kikatiba. Remember ni katiba is the supreme law. Kendo sheria mora ma okotenore gi katiba en gima court nyalo declare invalid. Mane gima kata wach political question doctrine court chano wacho ni political question doctrine ok thich oko tekre mar court mar ng'iyo weche mag impeachment. But more importantly from a political perspective, nikopo ni court oyudo ni Rigathi Gachagua ne ogol marach to ratiche ma en godo e retirements mag deputy president ka onyalo yudo. Number 2, sanction mimiyo jok ma kata punishment mimiyo jok mobedo impeached ka kumimiyo cha ok sindan ok bichuoe. Koro onyalo chung kendo pod onyalo piem. Lakini ka court oyudo ni no gole yo maber to konyal chung bende konyal dok office. Number 2 kendo ratiro ka bende konyal yudo. Maneno ka Gachagua gi okil mage okosebedo ka nigi adiera gi kweth mag jong'ad bura moseketi chakre doho mamalo. Doho mar apil no ka gin ginyalo ywaye nyaka obi chopi doho mogik maduong' mogik e pacho kamano Supreme Court ka mondo bura ne biuru. Emmanuel Kanya kumwachomo. Nikech ni neno kata ka wach mar jurisdiction bende no ng'i kabisa. Koro Supreme Court nigi appellate jurisdiction mar ng'iyo kata mar oversee wekete gi dholuo ni ng'iyo ng'eto mar courts mani pinyne. Koro kopo ni Rigathi Gachagua okomor kod ng'eto ma ibro tim kod court of high court pod katiba yiene mar dhi court of appeal. Katiba kendo yiene kopo ni okomor ok en kata Rigathi Gachagua kende kata respondents kopo ni okagimor kod ng'eto mar court of high court pod ginyalo move to the court of appeal ma gidhi nyaka Supreme Court. Koro kisechope Supreme Court to koro ichope e wall. Kawatieko. Poni Gachagua koro koka okang' mar dhi doho ka kiny Kithure Kindiki osechamo muma. Ginang'o manyalo timore ne kaka ng'at mothich oko e kom? Number 1, benefits ma nie office no ok obiyudo. Number 2, en ng'at makoro ok nyal yiene mondo hold any other political post. Neno gima notimore ne Sonko. Nyocho do chung governor ma Mombasa to wach impeachment cha nong'ade oko kata Waititu. Number 3, koro ok en immune. In fact ok en immune from the word go kate katiba. But ing'eni ka in jatelo nitiere gik moko ma ok yudi. But sani koro ing'eni en mana raia. Koro DCI gi other relevant government agencies biro wuok mondo gi investigate matters moko mane gin mag violation. Ini neno ka nyocho wacho wach moro mar ni dwa negi. Koro nyocho luonge DCI go bro ng'iyo weche go matut ing'i ni kare be in gi evidence manyalo sustain a case. Kopo ni onge evidence nikech it's one thing mandi wachi to en gima chielo mondo mi prove. Kech wacho sheria wacho ni he who alleges must prove. Kisumu wacho ni it's not in the quantity of evidence, en a quality mar evidence. Inyalo tingo lori mzima to gin mana hotel to ng'ato nyalo tingo mana kalatas achiel to bedo koro ng'ato to bedo gi weche mo ongikore ahinya. Koro gima nyalo timore ni
koro odhi bedo namba achiel ni onyalo bedo attacked from all over. Inyalo make, inyalo ketni case e court, kopo ni wachne ni be nokodhi maber, inyalo kata omni defamation. Nikech nyocho wacho ni jok mane dwa nege ne gin jok ma koro nitiere weche mang'eny manyalo timore ne. Yes. Erokamano kuom loso kod okil. Watao mana kolo nyakwaro Mgajwang' kaka biro bedo nikech wang'eyo sani kendo na yanga nduchi makiny Kithure Kindiki biro chamo kaka jalup jatend piny. Winjo ko wacho kanyo ni mano okegiko ka chamo mo mabedo jalup jatend piny kari Rigathi Gachagua nyalo dhi e doho kendo yango kendo nyiso maler ni chenro mathiche oko ne okotime yo makare madoo ng'ade kamano to nitiere okenge moko madoo nyalo biro timo mar kata kiduoke kom kata ichule kuom wacho ni masira to kod midhiero mose kadi kinene duto gimodong' en neno ni to tok ka Kithure Kindiki osechamo modo chi makiny piny Kenya biro chomo kanya ahinya to weche mago mag doho mabende pod biro dhi nyime kalore kod thicho oko kom Rigathi Gachagua. Kik idhi mabor nyakwaro Mgajwang' waduoko kod mathoth tok yweyo matin. Some things huwa hazichange. Kama ile family recipe auntie alipewa na shush. Kama kujenga mwili na kuharibu jina. Wacha kujaza chakula kwa mdomo, hakuna mahali kinaenda. Kama kulisha our favorites kwanza. Kama kujipakulia top layer. And welcome to Pecan Arena. Na kama ladha tamu ya chakula kilichoandaliwa na Rina vegetable oil. Now, some things huwa hazichange. Rina, 30 years the story's tamu. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Mgajwang' Jumani Echenro Mar Thumdakmor. Wadi berugiwa sani kibao ndani ya nyumba. Caleb Singer, Sintas Kachizi and Tijo. Ina dikrimbilizo sani. For a once and two yani chiki wadi berugi DJ Racy. Boom! Mimi si mtu wa politics. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Jokana na muntie, jodola untie, gwenge luo Nyanza niki morma poko dwarone. Ngamodo chapat. Omund. Osepchunya. Mamogo ni otni. Oshumanya kichimi hotel. Mogo mana nyeo no tama. Mogo no asete matema dualo. Otek. Onyi ko lueta. Chapat moko machamo yot machala la chapat mit to yom. Aponyo ni male to chapat mayom. Kuna na nyoga chapat kai tatereo. Kuna chapat. Iti doga chapat ka. Donga mara doga chapat ka yao. Iti moga chapat. Utenda ni johero nikech mogo matelo. Mogo mar dol. Oyom. Opela ne. Otendo mandas. Otendo nyaka sambusa. The lost kodo o. Rokamano mare. Omejo. Kokicham kun moted gi mok dola, karigolo mit kanye ya. Kun moted gi mok dola, en kun minyalo chamo go mena, inyalo chamo go babla, inyalo chamo gi rech mbuta, inyalo kata adho galia kaka adho marade. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo.
mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Some things huwa hazichange. Kama ile family recipe auntie alipewa na shush. Kama kujenga mwili na kuharibu jina. We, wacha kujaza chakula kwa mdomo, hakuna mahali kinaenda. Kama kulisha our favorites kwanza. Kama kujipakulia top layer. And welcome to Pecan Arena. Na kama ladha tamu ya chakula kilichoandaliwa na Rina Vegetable Oil. Now, some things huwa hazichange. Rina, 30 years the story's tamu. Ne kwaro mogi tok weche motenore kod jalup jatend piny mabiro chamo modhi weche moko achiel kuom achije ma itudo gi nek mar apisa mar Wells Fargo Willis Ayieko ne onegi apisas mag obila rakruok mane gibedo godo e kinde ma nonro pod dhi nyime mar yango nek mara. Chijno noyude magawa moro man machiegni kati e grup mag Kisumu Polytechnic e boma ma Kisumu. Kamano temo rakore go obila. Kata kamano obila no chwade gi magina ma owito ngimane. Ma en achich mar ariyo ma koro sawito ngimane. Kanondro pod dhi nyime. Lidio Keyo miyo waler. Ila medo dhi mbele gi timo pedha e wi nek mar apisa mar Wells Fargo Willis Ayieko. Achich machielo wito ngimane rakruok mane gibedo go gi obila. Jatend obila ma Nyanza Patrick Tito oyango ni ne giwinjo maling'ling ne achijno ne nie magawa moro man machiegni gi kati e gruok ma Kisumu Polytechnic. Ne gimonjo magawa no kendo yudo achijno mano temo chwado gi magina. Kata kamano ne gimaye muya kendo chiele gi magina. Our investigators got this information that this fellow that ran away had taken refuge in this guest house. They came here and approached the management to be allowed to see that person that we are following and who was their guest. When his door was knocked, requesting him to open, the officers were able to hear him cock his firearm. And as at that juncture that the officers stormed in, and as he was endeavoring to shoot at the officers were fast enough to have gunned him down. Mabiro bang' achich moro mamiyo bende wito ngimane odiochieng' manyoro tok rakruok gi obila kama ne oyude hinyruok manokelo tho mare. Noyude gi bunde ma ichichgo ni mar Willis Ayieko. At that time, one lady was arrested after she got injured and was unable to escape. As two suspects reportedly escaped from the scene. The lady, as it has already been reported, succumbed to the injuries she suffered. Kaluwore gi coordinator mar DCI Manyanza, Leni Kisaka, miyo achiel nondi gi obila ka achich mane riembo nyamburko no to noringo lal gi adhonde mag magina. Mabiro bang' achich machielo moyangi kaka Victor Koth nomaki tich ariyo kar dak madandora Phase 4 e kaunti ma Nairobi ka koro ibiro dinne kuom ndalo 21 e tesend obila ma Kisumu Railways ka obila pod dhi mbele gi timo nonro matut. One was arrested in Nairobi, and then we had some 2 arrests that were made in Wagai about 2 days ago. And this followed some shootout, which resulted to the recovery of the firearm that was robbed off from the late. Ayieko ne okwaringre mare tich adek juma mokalo e sub-county Mayala to kanochwa report malal mare kochakre tich abich tarik 18 dwe mar 10 kama ne onene mogik ka owuok e liel moro e gwenge ma Barturo Nyamnenia mayudre kar chung' od bura magem e kaunti ma Siaya. Lydia Ukeyo, Ramogi TV.
Riwruok mar ute buche mag County Assembly Forum CAF obwogo mkutije od buchego kao biloko manyo moyudo achiel kuomgi mosebedo kolal kuom ndalo 49 gi kagitwak kod jofwambo boma Nairobi. CAF wacho ni gin kod chich ni Dela Anole ma bende wuok e county ma Wajir mano Yusuf Hussein Ahmed ni elweto bila. Hussein ne olal dwe mar 9 toko bila ma county ma Wajir ne oluonge mada dhoge lal mare obiro mana ndalo 4 toko bila gwele gino ma CAF wacho ni okelo chich ni pod gin kode kata ng'eyo kuma entie mondo mi ochun kar tiende mondo mi gilu lal mare no. Who had dumped in Lake Yahud? And I'm happy because of what Vice President has just said. The matter, the Vice President on... The abduction of this member of County Assembly, along with previous assaults, is an affront to the values of justice and democracy upon which our nation is founded on. We therefore demand that Honorable Mheshimiwa Yusuf Hussein Ahmed is released with immediate effect, failure to which all the 47 county assemblies shall shut down all the operations and sitting until such a time that Honorable Ahmed is produced. The state in which the country is operating now, in which abductions and extrajudicial abductions and killing has become a norm, must come to an end. So we are fighting for the security of all Kenyans. It is obvious that abductions are the way of life in this country, not yesterday, not today, for the last few months. The LSK has been on this case, not this particular case of Wajir, but many other cases, including the Kitengela. We truly are living in interesting times, but the joint partnerships that we are having as peace-loving and well-wishing Kenyans, together with the County Attorneys Forum, for sure, we will make Kenya a place that is convenient and hospitable for us all. Ogai mado mathako moko migao mar rita ka chelgiri ruoge makero tich oganda mondo beda kicha kendo jiwa rita kaka yo mar kedo gi nek ma joma mine. Koma medo ni obila jotelo mag kor gwenge ka chelgi jotend nyumba 10 owinjore tika nyakla maneno ni arita joma mine ojiw ka gine miechgi school kata kuonde gi mag tich. Ma en bang' jalupo ogai mar obila Edwin Lagat ne lando ni joma mine maromo 97 ne onegi pacho ka thuolo mandalo 90 mokadho. Police officers, community leaders, Nyumba 10 organizations, and all of our citizens must join hands to work together to ensure that our girls and women are safe in their homes. They are safe in their schools. They are safe in their workplaces and also in the neighborhoods. Combating femicide requires not just legal intervention, but societal transformation and unwavering belief that no woman or girl should ever feel her life is disposable. Tend County ma Kisumu koro nyiso paro madhi ng'ado apile wi bura mane omaki kaluwore kod rem chelo jorak moro gowi maromo $16,000,000 gino mano miyo doho kumo jatend migao mar omenda George Okongo. Millicent Adhiambo miyo waler. Manager mar boma ma Kisumu Abala Wanga yango ni ok gimor kata matin kod kaka dono yalo bura mane omakogi kokalo kuom tend migao mar omenda ma Kisumu kendo nyaka gimaka pil. To kwa mor gi gima ne kot watimo nikech wasetiyo gi court maber, wan gi relationship maber gi court nyaka gi security system, to court tuni to waneno ka dhi kodwa marach nikech judge mar court tu notueyo our chief finance officer otueyo kuom dweche 5 maonge fine, to fine mochulo ni koko ochulo to kendo dhi bete jela kuom dweche 3. Wadhi appeal nyaka wawachne ni oketho relationship marwa gi court ma Kisumu. En court achiel ni nikech waseng'iyo gik matimre kuno, ok en court ma dhi konyowa ka Kisumu ka. Ma en kaluwore kod tulo mane omuoch e doho ma Kisumu chieng' tich ariyo bang' ka obila ne temo mako jatend migao mar omenda George Okongo tok wuok e doho kama ne odonjne tend county kod ketho mar koso chulo jorak. Twech mano twe dweche 8 cha ochako reduce mae ni nyaka tarik 19 Disemba.
Ema mi wacho ni gikisungu no wadhi lawyers ma kodhi e court owere gi find no or recuse herself from kin biased. Abala oseyudoho ka owacho ni okang' mane doho kao mar kumo jatend migao no ne omiyo tije mag chudo e kaunti ma Kisumu ne ochung'. Lawyers mag odhi mowagiu ma wuon gowi beno wacho ni oyie gi wachno. Koro lawyers mag wani mondo wawe gini mondo walos wachni maber. En podi kodhi ka lawyers oseagiu oketo wa court nwadhi sa 6 sa 9 sa 10:30 sa 11:30 sa 12 nyaka gima dhi sa 1 kore ko somo ruling ndalo gite ji poko chul musara e county finance department olor gik moko ok nya timre contractors ok nya chul nikech ng'ama onego tim gigo onge. Okongo ne ripotwe kod ketho mar tamruok chulo jorak e tok chik. Kata kamano jang'ad buche Mwanaisha Sharif ne ochoro twech mare nyaka tarik 19 dwe mar 12 higani. Magi timore e kinde ma jatend migao mar omenda mar kaunti ma Kisumu George Okongo kod apisa mochung' ne chenro mag chwalo omenda George Omondi ogen mar chopo kendo e nyim doho odiochieng' makiny sa 3 okinyi bang' doho maduong' ma Kisumu ne luongo gi kendo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawadhi Migori, moko kuom riwruoge makedo kod landruok mag kute ayaki kaunti wa Migori opako kang' ma piny Kenya dhigo nyime maneno ni ogeng' landruok mag kute mag ayaki e pachoka. Mae kokalo yedhe 2 manyien moting'o mar sandan machako tiyo higa manyien. Jokanyo kata kamano dwaro mondo onywak pach jogo matiyo gi yedhego kapok gichako tich. Jojuma nigi ler. Dwe mar 7 mar higa mar 2015, piny Kenya dhi chako tiyo kod yadhno ma PrEP mar kidono ma sandan ma ichiwo bang' dweche 2 ka dweche 2 mabende ong'ere kaka cabotegravir kata kabile kaachiel kod mano mong'ere kaka dapivirine vaginal ring e gayo landruok mag kutego mag ayaki. Government is going to procure or planning to procure that in the next financial year, July 2025. Both the DVR and the cabotegravir. Kido ma PrEP ni ma sandan kata kabile ne opodhi mondo koro chak tich e piny mangima e higa mar 2011 kamano ma dapivirine vaginal ring to ne opodhi e higa mar 2020 kata kamano piny Kenya eka koro dhi chako tiyo kod ayanga e higa manyien. En wach bende koro osekelo mor ne riwruoge ma osebedo okang' manyime mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori. Kwang'iyo the daily pills manyo ji tiyogo niendi, uptake mare is 50-50 kata odwindle. To maendi biro bedo a game changer nikech odhi duoko wa chien from the pill burden, odhi duoko wa chien from the intimate partner violence manyocha nitie. Bro yudo ka the pill chande entiere chupa idhi kode hod, the husband onge, the partner, the husband, the friend, the boyfriend onge knowledge about it, kelo yuaro kendo kelo tungni mang'eny e kind partners. Jokairego mok mago mag piny owacho mosebede kang' manyime mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kaunti ma Migori. Kata kamano pod nitie kod piny mathoth malo duoko. Diana Roseman, director mar riwruogno mar Faraja Women Initiative, riwruokno makita trogo mago pame kaunti ma Migori, wacho ni pok giyudo ler mathoth ka otende kod kido ni ma PrEP mar sandan. Modalities midwa tigo, the messages, the challenges, jok monego ti kode, jok moko nego ti kode, itime nang'o, for which periods, still pod waonge gi clear picture about. Apisa mochune chenrono mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e riwruokno mar Kenya National Syndemic and Disease Control Council Jonah Onensha wacho ni ikruok dhi nyime ma otelo ne chako tiyo ayanga kod yedhe ariyogi. Onensha mane wuoyo e kinde manokelo jolony e wechego mag thieth kaachiel kod jofwambo romani olosi kod riwruogno mar Mesha wacho nonro mathoth ka otende kod yedhegi osebedo kadhi nyime piny Kenya. So such studies are what is going to inform us about the local data that will support coming up with a rollout scenario, because you can imagine if we were to procure Kabele and the weight is very expensive. So what factors will determine who is getting the Kabele, who is not getting Kabele? Kidono ma PrEP mar sandan maong'ere kaka kabile ma ichwoyo ng'ato dweche 2 ka dweche 2 nitie kod nyalo mar geng'o ng'ato e gamo kutego mag ayaki kod atamalo 79. Director mar Faraja Women Initiative Diana Rose wacho ni migao mathieth
onego yud puonj malach kawuok kuom midhiero ma onenore e kinde mosebed ka itiyo kod prep no ma imuonyo ma ong'ere kaka pil ma bende okosorwak makare kod oganda mathoth kaka ne igeno. Pills ji tiyogo to pod nitiere a lot of myths and misconception around it. Look at the injection makoro bironi. Ibro yudo ka ng'at achiel ma is the consumer tiyo gi injection mar let's say family planning depo. Okia kaka depo kod chako chuoye kendo mar prep prevention ni gikariyo gidhi timore nade. Sani koro piny mangima oketo wengegi ne kidono ma prep mar sandan ma ichuo dirie higa ma ong'ere kaka Lena Kapava ma nonro oseyango ni nyalo geng'o landruok ma kutego mag ayaki kod 100%. Yadhni pod rito mondo koro puodhi korwogno mar US Food and Drug Administration mondo koro chak tia yanga e piny mangima. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak e counties ma Kaluodhi yudo yot yango nonro mag lo, thieth, somo kod pur kokalo masinde manyasani ma ochwalnegi makonyo e chendo makama. Counties maromo 30 pachoka dhi tiyo gi masinde go mochiw kod riwruog pinje Ulaya kama oting'o counties ma Homa Bay, Siaya, Kisumu kod Migori. Hilda Obuya nigi mathoth. Counties maromo 30 ma pachoka koro dhi yudo yote yudo kendo kano nonro mag lope, somo, thieth kanyakla kod pur kokadhe masinde manyasani mochwalnegi ka orwakgi kod jakom riwruok mar Governors Ahmed Abdullahi. From urban planning and resource management to emergency response and community development, GIS empowers us to make informed decisions that enhance the quality of life for our county residents. We are opening doors to innovation, collaboration and opportunity. They will foster a culture of data-driven decision-making. 30 counties having adopted this, I think this is a very good thing that should be available to all the other remaining counties. Governor Mavihiga Otichilo kanyakla gi Governor Makisi Simbarati wacho ni kokadhe chenro mar masinde mag GIS Kenya dhi bedo kod chiemo moromo mani nonro makamano dhi yango counties manyayo chiemo mathoth e yor ting'o malo weche mag pur e weche mag dongruok. GIS is a powerful technology that has transformed the ways we understand, analyze the world around us. It is a technology that integrates hardware, software, and data to enable us store, manage, analyze, model geospatial data to make informed decisions in a variety of fields. Some vegetables, they are coming from Kisumu. Therefore, for our partners, I'm looking forward to see how we can partner. Jachung mar European Union oyango ni Kenya dhi goyo kang' makare kokadhe masindegi kendo dhi keto thuolo mar yudo tije mapachoka kokadhe masinde manyasani maromo 32 mochwale counties maromo 30. In this framework, the EU is particularly committed to fight inequality and reduce the digital gap, creating opportunities for green digital innovations and growth, and promoting good digital governance. Jakanyo mawuok e riwruok mar Food and Agricultural Organization kata FAO pako piny Kenya goyo kang' maber mar tiyo kod lony manyasani kowacho ni counties buora koting'o county ma Vihiga wach mosir kod jatend migawo mar lo e county ma Siaya. With support from the European Union, FAO in partnership with the Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development, the National Land Commission, Council of Governors, 47 county governments, civil society organizations, and other stakeholders, we implementing the digital land government program. Ntie gimiluongo ni land use plan. Land use plan ema nyiso nto school onego ger kanye, osiptal onego ger kanye, ohala onego tim hosi mane a town, so that jok beda gi gedo chambla ma onge planning. Hilda Obuya, Ramogi TV, Nairobi. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom,
See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Mane Ramogi TV. Bedonin kod tuo mar kansa okonyiso ni ong'adni buch tho. Ka ofweny tuo mar kansa chon to inyalo thiedhe. Lim od thieth mora mora mantiere machiegni kodi dweni mar 10 mondo timni screening. Ote ni okelni kod Royal Media Services. We care. Teacher Beach kochakore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design wakare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yonja wauntie kikubed mabor ya Ramogi nikech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyoki kafaya gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach Sangwen Otieno. Are you craving an unforgettable adventure? Discover the magic of Asia na View Travel. From the ancient temples of Vietnam to the vibrant streets of Malaysia, experience the beauty of Bali, the futuristic charm of Singapore, and the cultural richness of China. View Travel, your passport to unforgettable experiences. Tembelea Asia na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore sa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Mondo yud wen mara mar Inye Nyasaye di *860 *419#. Parenia Ramogi TV en ot mar jower duto. Some things huwa hazichange. Kama ile family recipe auntie alipewa na shush. Kama kujenga mwili na kuharibu jina. Wacha kujaza chakula kwa mdomo, hakuna mahali kinaenda. Kama kulisha our favorites kwanza. Kama kujipakulia top layer. And welcome to Pecan Arena. Na kama ladha tamu ya chakula kilichoandaliwa na Rina Vegetable Oil. Now, some things huwa hazichange. Rina, 30 years the story's tamu.
Weche mag tuke jatend migawo mar tuke Kipchumba Murkomen osingo mar keto maino e bero tuke pacho ka endi koloso nyim komiti mar od Senate kotenore kod tuke pacho ka oyango ni chike mane obede kinde mokadho dwaro bero kamuting'o manyo talante koro gwenge mabiro bero tuke duto kendo duogo sura ma Kenya ni godo e tuke kidenje duto e piny mangima. And so there has been a process that has gone on over the years, almost 2 years or so, even before my predecessor came to office. And now we think that we should conclude this process by December. Stop sponsoring village tournaments that involve, social functions that I see many of us who have been in politics support. Those ones, you cannot identify talent there. The real talent is in the lower age and must be tracked and pushed through the education system and picked now intentionally by the academies that are going to be established, encouraging academies that are run by national government, county governments, and private sector to make sure that we identify this talent. Romararie tuke mag Sakaja Cup tielo marario no bagi drono geto timbe duto mawantiere county ma Nairobi kibro chak tuge gwenge mag wards nyake sub counties kapok gibiro gichopo helaro simbo e tielo marario ma Sakaja Cup. Kibra Angels mechi ya 3 Kibra Arts wakicheza na 6-2. Mechi ya 4 FC Inter Jinamori. Na sasa tutakuwa na mechi 11 ambazo zitakuwa zikichezwa kule maeneo ya Embakasi North. Kamkunji Jua Kali ama KM Jua Kali wakicheza na Kamkunji FC. Kwa Ramogi kamano kumbero kode chakruok nyaka gigo kaka pile wasingo gani wan wangi to kod iti omiyo kochopo dichiema kiny en chieng' weyo omiyo sa 12 mar okinyi oyud kisebet piny kendo chakne Ramogi TV nikech chenro duto mag Abraham Kithure Kindiki chamo muma kaka jalup jatend piny brodo gi achiel kachiel e Ramogi TV kochakre chenro mar piny. Reporters mag wantiere gwenge duto obokelo ni pach oganda to kod chenro no kaka bro bedo ka timore kunde ma jibro bede kod mor paro mopogore welo mibro luongi kod mago duto mibro wach kanyo ibro de Ramogi TV odiochieng' makinyo miyo kochopo kiny sa 12 mar okinyi bed kisia Ramogi TV mondo mi wakelni weche motenore kod manero kamano kumbedo kode chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko maro Elizabeth Otieno ubed gi otieno mokwe.